ma oganda jo Islam CIPK korodwani jo Kenya omanyore mopogore mag nyalo chwalo godo ng'ur margi ne piny owacho kopogore kod wach bago ng'anyo e thurka. E twak margi jo fwamb weche Mombasa, duol no kotene kod jata chenro Sheikh Mohamed Khalifa koni sani en ayanga ni ng'anyo matimore pacho kae thoro kelo masiche mag tho kaachiel kod yako kendo ketho mwandu gino ma ok onego bed ni dhi nyime. Gikoni piny owacho bende onego koro bag twak gi rawere to chutho e wi ng'ur magisebedogo ka gichwalo mondo mi kaber to rakruok gi midhiero mantiere e yor kwe maonge koko bedie. Gikoni kaka CIPK giikore mar biro kanyakla gi joyalo mamoko mar tayo twak makamane kind jotend piny owacho kaachiel kod rawere. System namna ya kufikisha ujumbe na malalamishi ambapo kwamba wananchi wako nayo. Leo kila maafa yoyote, waandamanaji wanalaumu wahuni, polisi wanalaumu wahuni. Dunia mzima maandamano wanafanya. Watu wengine wanafanya maandamano wiki nzima, lakini haguswi mtu wala kuku vunji mguu. Lakini sisi ustaarabu ya kufanya maandamano hatuna maandamano, hatujui. Wiki nzima watu wanaweza kufanya maandamano bila kuguswa mtu, bila kuchoma gari, bila kuvunjwa. Lakini sisi hatuwezi. Watafanya maandamano wafanye amani. Lazima maandamano iwe amani. Wote walikuwa wanafanya maandamano kwa njia ambayo wanafikiri yuko kwa bwana mzuri, lakini sasa ishahaijikiwa na wale ambao wana malengo yao kuja kuharibu katika nchi. Vijana wanataka wapewe sikio. Na wenye kupeana sikio ni serikali, wapeane sikio. Kisha viongozi wa kidini wawe wapatanishi baina ya walalamishi wanaosema hawasikizwi na wenye kusikiza.